Wadhi nyime nyako Ramogi kod weche manyien gi kindeni kendo wang'iyo motenre kod weche mabende dhi nyime thur kanya kwa Ramogi weche mag neno ni oganda jo Kenya obedo gi kwe kaachiel kod kwe mongirore bede duogo e pacho ka. Jotend kanise mopogore opogore e kaonti ma Migori owuok oko mar kwedo kaka obila ne otayo chenro mag geng'o jong'anyo juma mokalo. Iwacho ni obila ne onego ga jong'anyo e yo ma ok kel nek, hinyruok kata lal mar mwandu ne jopiny. Jodolo go dwaro ni jatend Kenya William Ruto kod jodito mag Azimio mondo mi otim romo mar keto winjruok e kindgi kendo duoko piny liet mar siasa ma okel kod ng'ur e wi pek mar ngima. Ka otelnegi kod Charles Otego e timo limbe ne jok mane ohinyore e kinde mag ng'anyo, giseyo okang' mamoko kuom obila ne otiyo godo mar monjo ji nyaka e udi kuonde ma gidakie juma mokalo. Hii hata ingeliwa manake afande anajua uko kazi na uko na job tag unaweza pita tu so long. The tear gas is so strong that it survives 3 days. You walk in town, it is still there. And you can imagine when it's thrown in the estate and in the homes of people, this is unacceptable. We are sending bad signals to our children, to the mothers who are innocent doing their scores. Please, we make this appeal that the officers can do their work along the highway where they protect the business of the people. But when it comes to the estates, it's a peaceful environment, and let them refrain immediately. Rais Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga mkae pamoja mzungumze ili amani iweze kupatikana. Manake Mwenyezi Mungu katika Qur'an tuambia kwamba fa intanazatu mfishe mnapokuwa mnazozania jambo fulani farudu ila Allah wa rasuli. Basi turudie Mwenyezi Mungu na mtume wake, tuangalie Mwenyezi Mungu anasemaje katika Biblia na Qur'an. Vijana wetu wameumia sana. Na naomba vijana wakati mambo hii kifanyika wawe waangalifu, kwa maana mambo ya maafa inawalenga. Pia kitu ningeshauri serikali na pia upinzani. Mswahili huwa husema anayesikia uchungu ni mzazi. Wajue kwamba hawa watu wote hao ndio wazazi wa watu hawa wanaoumia, na hao ndio wazazi wa watu ambao wako kwa nchi. Kwa hivyo warudisha hasira chini, waelewane, nchi yetu iende vizuri, watoto wetu na wengine wapate kuendelea vizuri. Kaporwan Migori ni jodak ma Migori owuok karom gera par